Odhiambo machielo nyakorom Jwanga kawo marwaki chendo ni Maratile tarik 17 dweno mar 9 higa mar 2023 kendo kamano kuom Ramogi TV mondo mi weche gi manyien ka bende waikoni mathoth odhiambo makawuono korewa koda kamago motenre kod duoko kata paro mawuok otenre kod wach osebedo kigolo gi jotelo moko otenre kod meto mar mauta e pacho ka. Yo mokalo ganda jo Kenya osebedo kaywa kainya te mbui ka bende giywago pek mar ngima kotenre kata komedre nyaka gi pek mar meto mar bech mauta. Omi mago kod kuku mag nyakorom Jwanga mago mag thieth mago bendo ya counties wabora mathurka waikoni mana chendo ni Maratile kabange ang'obe kanyo gi twak Maratile mitao kanyo gi George Bati twak mabiro mana bang' weche manyien to mokwongo magi thund weche. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua okwero jotelo mag Kenya Kwanza magoyo siboi ne jo Kenya ewi pek mar ngima. I was personally called by my client, Mr. Maina Jenga, informing me of his abduction. He was able to identify his abductors. There is no doubt that his abductors are the police officers. Familia mar Maina Jenga kod kweth mar Azimio la Umoja Wan Kenya ywake wi lal mar manen jatend Mungikino magichich ni obilo lalgo. No wach no setho ongi. To kolka ni wapok wawinjo ka no siro duogo ni kabunde ka. Nwadwoko ni Nyasaye malichero kamano. Jago moro manolale dalagi Kanyada Homa Bay County ni 51 mokalo gikone oduogo. Belinda Diambolo kuna weche godi ya kawuono nyakorom Jwanga rwakini machiegni bet thuolo mar miyo pachi lai marote machuo kari adek auchiel nono ka bende wantiere mbui live e Facebook bende wantiere live e YouTube nyaka X kocha duto warwake pachi nyakorom Jwanga nyinga Lydia Okeyo machiegni. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua othegore gi weche mosebed kiwacho gi moko kuom jotend sirikand Kenya Kwanza ewi medruok mar bech ngima e pacho ka. Siem mar Gachagua biro mana bang' jatend Migago mar ohala Moses Kuria kod jang'ad rieko ne piny owacho ewi weche mag uchumi David Ndii kiro weche moko manenre ka gima nyiero chal matek mathoth oganda jo Kenya kale ahinya to kotenre gi bech gik moko mabende koro idho e thurka. Ndocha bende waloso ni nyakorom Jwanga nwami kuku mare mana bang' dakika moko machuok kata kamano kwadhi mbele en ni riwruok mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance koro miyo sirikal seche 12 mondo miyo we thuolo Maina Jenga mawacho ni apisas mago kwach kich olalgo meru odhiambo manyoro. Familia mar Maina Jenga kone gidwaro wuon margi mondo mi owe thuolo kangima. Jafo mar Walter Nyambaga ntiere kod thoth mar wachno. Riwruok mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance kotelnegi kod Martha Karua, Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa koro miyo sirikal seche 12 mondo we Maina thuolo maonge ageng'a. Kendo gitielo ni apisas mago kwach kich manyo yudho Maina Jenga kendo soe nyamburko en mana nyiso tenda goko. We demand his immediate and unconditional release. All his immediate production in court. We want to make it clear that we will hold the Inspector General of Police fully liable. But what we are witnessing is complete reversal of all the gains that we have made. And clearly the country will not agree to this kind of approach. Therefore we say unacceptable, unacceptable. Personally called by my client, Mr. Maina Jenga, informing me of his abduction. He was able to identify his abductors. There is no doubt that his abductors are the police officers. Up to now, we are not aware of the reason of his abduction. We do not know of his whereabouts, but we know that he is in the custody of the police. Mati Moreka Maina Jenga winje benicho pe nyimdo mama kadara ewi bura madwe mar bedo kod gige lweny magera taro mar chik kata kamano okinde mage kotelne kod ndego njiru okone kastambe no. Tomorrow we are scheduled to appear before the Makandara court. You can now see we do not have a client. A client has been stolen by the state. The Kenya Kwanza regime has resorted to intimidation and harassment of the opposition leaders as well as supporters. But because the police know they have no evidence against him, they abduct him on the eve of the pre-trial, which would have led to the trial or is expected to lead to the actual trial. Azimio
Chichni dibed ni sirikal tiyo kod kweth moro mar obila e bwogo ngima mag jo Kenya makwedo tend Kenya Kwanza. To abduct and arrest and harass those who are opposed to them. Kenya Kwanza has failed. It is getting desperate, and it will get increasingly brutal and dictatorial. And therefore we are saying and putting the police on caution that should anything happen to him, then the police should be answerable for whatever happens. Familia mareto prodong kod luoro ni Njenga poko yang kama nitiere. Hiyo ni kumaanisha kwamba askari walikuwa wamemfuata kutoka Nanyuki mpaka hapa Banana. Haya ni mambo ambayo yanahusunisha kwa sababu kama vile wenzangu wamesema ni mambo ambayo tulikuwa tunafikiri yaliisha na Nyayo era. Lakini kama vile wengine wamesema ni kwamba with increased taxation expect increased police brutality. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatenda piny Kenya William Ruto lombo kembe mag tudruok lony manyasani mondo mi hoya obede kembe ge pacho kaka yor jiwo lony manyasani kochakre skunde kod kor gwenge kendo chiwo thuolo mag tije ne rawere mathulka. Ruto masani tiere limbe piny mar Amerika okone piny Kenya tiere kod nyalo madongruok e yor lony manyasani mapoko yangi maka kembe ge odonjo to lokruok maduong' nyalo neno ni ok mana ne jo Kenya kende to kata mana we kembe go bende okoni donjo mar kembe go nyalo duoko piny omenda maikao kuom joma tiyo kod mbui mosemiyo jo Kenya mathoth bedo kod peke chwalo hala kod gundo chenro kokalo e lony manyasani. Daladek bang' meto mar modhi e pacho Kenya kuom gajuanga kendo jo Kenya sekta mar wuoth lando meto mag nengo wuoth ywak koro kwako sekta no kendo kaka James Okoth lero na koya county ma Kisumu jo wuoth kod jotie sekta mar wuoth duto osechako yudo pek. Customer ma itingo pile kingisa no medicine 20 to ywak ni ka embe 20 no otame mamo gimo nyalo medi onge. Victor Ouma jariemba piko e chuny boma ma Kisumu lero ni medo nengo buogo thoth jo wuoth kalure ni jo wuoth gi wegi bende neno matek gi pek mar ngima. Ko kabone kinyal kawane me kawane ga pile cha teno weyo dhi gi tiende to koro kosa mo weyo dhi gi tiende no idhi rindo kech. Etesend nyamburko e chuny boma kwand jo wuoth chalo moduono ka thoth weg nyamburko chamo mana ayula e igi e kinde ma jo wuoth ma wuotho chuno bende nigi ywak e wi meto mar nengo wuoth. Ka gi Kisumu kawuono tayudo kaka man wadhiye gi 400 sani koro wadhiye gi 500. Koro kuma gidwa kuma dhi lorie en Unyolo stage. To gidwaro 500 to ka ichadhiga gi silings ka ng'eny ahinya to 400. Koro podo kwa winjire tagenwa mo winjire. Jotich e sekta no neno matek gino mabuogo duoko chien yuto margi wach makoro medo chwalo paro mopogore e kind jo wuoth kod jotich e sekta no e counties mapacho ka nyaka imakaluo. Nilikuwa natumia mafuta kitambo ilikuwa bei rahisi lakini kwa sasa imeweza kuongezeka sana na ninauliza mbona amenifuta kasi kwa sababu sitaenda kwa barabara tena. Kwa ile bei tumekuwa tukibeba hakika ni ngumu kwa saizi. Watu ni mahaslas. Sisi wote ni mahasla. Sani kuyo kigolo nyadora mpaka Siaya. Edwa silinga lupradik. Kama nwach kaila kisilinga luprario. Sani kwa jushoni ya koketi kuyo kisilinga lupradik. Wadi kuyo kune. Biashara ma transport gimadowa wache ni okonyo mana jok monde kuom tego lakini weg matatu weg geche wenyewe to onge faida mayudo. Ywak makama biro ka piny owacho to sieleko ni kuom kinde mabiro nengo mo pod dhi na medo idho. Meto mar nengo wuoth iwacho ni dhi medo osigo ne jopiny e kinde ma pod gichur gi pek mar ngima wach ma giwacho ni kidek chwalo ne gi midhiero nyaka e udi. Wach ni for example idhi gi siling 300 e ot gik moko medore 300 ni ok nyal. Dhako bedo ndi kocha imbe kicha kibire ira abiria kai bendondi dondi gi te donjo ne kech wach fuel. E kinde mathoth jotije e sekta mar wuoth bende ywak ni tijegi nyalo rumo. Magari mingi haziendi. Ona tu hata hapa nyuma yangu gari imesimama hapo juu hakuna abiria. So ni changamoto kwetu sisi wengine tunaenda kupoteza kazi. So tunaomba serikali kama inaweza itupunguzie mafuta na pia iangalie wale ambao wanasafiri kwa hizi magari. Fuel is everything. Wangi mwakwayo. Bana meduket no uru fuel piny to gok nyalre. To umede nyaka 500. Mai biro e kinde machuok kende bang' piny owacho mar Kenya Kwanza
Hingo iga achiel nyaka ne William Ruto chamuma kaka jatend piny, ka jopiny to koro ochomo ywakgi ni jotelo mane giyiero e kinde yiero. Jotelo manotero bill mar finance bill ni waneno kendo warito piny kae. James Okoth, Ramogi TV. Korom gajwang skund sekondar mar nyiri ma Kisumu Girls olor kuom thuolo ma ok ong'ere bang' jopuonjre bedo gi ng'ur ewi kum ma imiyogi e skul. Kaluwore gi jadito e migawo mar somo e alwora ma Nyanza, Edwin Sifuna, nochunogi mondo gilor skundno kiny ma kawuono e yor apoya e kinde ma nonro ewi ng'ur mag jopuonjrego pod dhi nyime mondo omi gires mwandu mag skul kod ngima mag jopuonjrego. Loro ma apoya no biro bang' jopuonjrego buono twak manobagi e skul gi jodito mag somo odhiambo manyoro mondo omi okaw pachgi ewi ng'ur mane nitierego. There has been issues in this school where a number of girls were making noise and refusing to participate in the activities of the school. Gradually, it degenerated into shouting at any person who tried to address them. It wasn't yesterday when the officers from the National Government Administrative Unit and also the Minister of Education tried to address them at the dining hall, but they were very unruly. So in such a situation, to protect the facilities of the school and to avoid increased agitation, you release the students. But before they were released, I gave directives that the information is put on all the class walls of the parents. They are aware. And I've also instructed that they must leave by checking out to confirm that they left officially. Kapod wang'eyo mago mag somo Nyakuram Gajwang, japuonjre ma jahigni 22 mamuofu mawuok e gwenge mag Sibuoche sub-county ma Uriri e county ma Migori manotimo penj mar klas 12 higa mar 2020 nyaka sani pok odonje mbalariany bang' duol ma ochung'ne keto jopuonjre e skunde somo e mbalariany ma Thurka KUCCPS rem kete mbalariany ma owinjore. Jafom marwa miyowa ripod no koya e county ma Migori manokanyo jafom mara Juma. Bang' timo penj mar klas 12 e skund sekondano mar Muofni mar Salvation Army Thika School for the Blind higa mar 2020 kendo yudo grade mar C+ mamiye thuolo mar donjo e mbalariany. Japuonje George Oria Ojwang mok nen kata muofu ne obedo kod mor kendo obedo kod geno mar chopo lek mare mar somo. Mor ni bende ne en mar familia mare ma osebedo ka oketo geno kuome ni chieng' moro japuonje ni ne golgi e gima machan magidake. Koro nyathina ni tema nan godo gi geno ni po nono ni Nyasaye nokonyo nago. To kaka an marach makaka ok anyal ni embe no nyalo konyo na jowadgi modong' chien. Kata kamano higni 2 tok tieko sombe mar sekondar kendo kalo penj, japuonje ni pok odonjo e mbalariany nikech duolno mochune keto jopuonjre e mbalariany ma ong'ere kaka Kenya University and College Central Placement Service kata KUPS pok omiye thuolo e mbalariany mowinjore. Koro ng'ene wabet ka kwa penjore nikech people are going to school one to marwa ni pod oling' aling'a kama. Koro ng'ene akia ni it is a process that will take time ni anabed nyaka 2030 koso karang'o. Oria wacho ni duolni ma KUPS ne omiye thuolo e mbalariany ma Masinde Muliro higa mar 2021. Kata kamano ten mbalariany ne ondiko ne barua kakone ne ok nyal miye thuolo nikech gionge kod gigego mag somo ma jopuonjre ma muofni nyalo tiyo godo. Kendo kana dhi kanyo to jokanyo nonyisa ni gionge special unit. Tiende ni kaka ok anen ni endi ne ok anyal somo e skundno endi nikech ne gionge braille ma watiyo godo. Japuonje ne wacho
ni ne okawo patik mali mapises ma KUPS kod barua mowuok e mbalariany Mama Sinde Muliro kod oboke mamoko madwarore mondo oyud kony. Kata kamano nyaka sani pok okete mbalariany mora mora. Koro ne gimiyowa letter of release mondo water KUPS. Kane wadhi KUPS, watero negi barua mar release no. To ne ginyisowa ni for you to be placed by KUPS, nyaka wabed gi nyaka oyieni ya kumiae to yieni donjo kumidhiye. Omiyo nwanyisogi ni letter of release to e mar Masinde Muliro. Koro dwaro kanye ni Mount Kenya. Wadhi Mount Kenya, gimiyowa letter of magirwakowa godo. Welcoming. Koro kane gisemiyowa letter no, watero ne KUPS ni mae gima wadwaro koro. Gidagi place wa. Oria wach na chiel kuma pisas matie KUPS ne okoine sani gidich kod ket jopuonjego mane otimo penj e higa mar 2021 kod 2022 mok mago eko mane otimo penj e higa mar 2020 kaka en. Ng'at matiyo ofis KUPS michulo msara mar KUPS wacho gi dhoge maler ni cases mag 2020 ok gidil godo sani. Koro ing'ena penjora ni ka KUPS emochung' ne timo placement mar jopuonjre tene mowacho ni ok odil gi wach no endi 2020. Now koro akaw case na ma 2020 no ater ne jok mochung' ne fuele modil godo koso ng'at madhi dil gi case no. Koso yudo thuolo mar somo mbalariany besana we jonyuolne ma osbedo ka oketo geno kuome kod kibaji. Joma lit ahinya to an ok anyal kama nitie ni ok anyal aonge nyalo yoyote. Koro nakwa kwa sirikal ni mondo miya kony mondo nyathina ne odhi sikul. Nyathina ni ok en ng'ama nyalo dhi beto ne ng'ato, ok onyal dhi doyo ne ng'ato. Dwaro mar japuonj ni en ni mondo koro miye thuolo e mbalariany mantie kod gige somo mag jogo eko ma wengegi ok nen kaka en mondo chop lek mare mar somo. George Juma, Ramogi TV, Migori. En geno moro nyakor mgajwang' ni Jojo riadhi yudo kony mowinjore mondo mi odhi mbele gi sombe. Wadhi sigana manwa kuongwa mimo kuongo manwa singo nwa kelo ni yo makare. Kama jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua othegore gi weche mosebed kiwacho gi moko kuom jotend sirikand Kenya Kwanza ewi medruok mar bech ngima ma pacho ka. Siem mar Gachagua biro bang' jatend Migago mar ohala Moses Kuria kod jang'ad rieko ne piny owacho ewi weche mag uchumi David Ndii kiro weche moko manenre ka gima nyiero chala matek mathoth oganda jo Kenya kale ahinya to kotenre gi bech gik moko makoro idhe pacho ka. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nomole pacho ka bang'e e piny Colombia kama osebedo kotimo limbe mare kanorwake gi mbaka ma osebedo kadhi mbele pacho ka ewi medruok mar nengo modhi juma mokalo. Gachagua oseojo siasa mosebedo kakeo weche machal ka gima nyiero chal mar oganda jo Kenya ahinya to mago mosebedo kaywago pek mar ngima bang' medruok e bech modhi kod mauta juma mokalo. Medruok nengo mauta no osekelo ichwang' kuom thoth oganda jo Kenya kama medruok mamalo mogik nyaka ne chwe piny. Mbaka makama osebedo kago tachi mbui mar X mong'ere kaka Twitter ka oganda jo Kenya nyiso ichwang' margi kuom ridruok mar ngima. Jang'ad rieko e weche mag uchumi David Ndii ose oganda jo Kenya kuom geno kuom singo manomegi gi tend Kenya Kwanza kowacho ni Kenya Kwanza pok oketo chenro makare mano mar reso chui mathurka ataro gi singo mane gimiyo oganda jo Kenya. E kinde matwak makamano pod ne dhi mbele mbui mar X no, jatend Migago mar ohala ma pacho ka Moses Kuria bende ne obolo weche moko magwen kuro ne oganda jo Kenya mosebedo kaywago bech mauta mong'aw malo. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni bei ya mafuta imeongezeka, si utibe kisima yako. Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Eote mare jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwero weche mowacho gi jotelogo kokwayo gi mondo mi gimi oganda jo Kenya luor moromo ka bende owacho ni wechego ok gin weche tend Kenya Kwanza to weche jotelogo giwegi. Gachagua wacho ni jotelogo ok noyier gi jo Kenya to piny owacho mar Kenya Kwanza ema nomiyo gi tich. Omiyo nyaka koro girit tend William Ruto kendo nyaka giti tijgi gi luor mowinjore. Mabiro ndalo machuok bang' jatend jotend migepe Musalia Mudavadi e limbe mare piny Ingereza bende siemo jotend Kenya Kwanza mondo mi owuo kadeo ne gilose lo piny owacho to ok gin giwegi.
Gachagua gi Musalia kata kamano kwa oganda jo Kenya mondo mi tend Kenya kwanza thuolo mar kongo uchumi mathurka kagi wacho ni wach mauta en midhier mokwako piny mangima omiyo gi kwa jo Kenya mondo mi obed kod horruok. Kora mga jang'en tulna bende koro wakao yomo kuonge chendo ni maratila kweo pachikacha ni into iparango kutendo kod magi mwaiko ni esechegi no kanyo Pastor Collins Udindo wacho kanyo ni kawuone intire gwenge masa kwa bonde monene ratil kata kamana wacho ni sani wuoth teke apaya mekwa wacho ni kaluwore gi nengo mar mafuta makoro medore wacho ni tafadhali serikali saidia sisi mano pach kanyo Collins Udindo. Arnold Voslo wacho kanyo ni entire kodwa chendo kuwok Migori Masara wacho kanyo ni entire kanyo gilon kod baba gi Tom Abongo mama gi Olga Tom giduto gikete mana kaka mangi wacho kanyo Kenya Tech woro Kenya Kwanza government kaka hinyo ganda jo Kenya baneno bede japuonj maduong' ma Rodi Primary Mr. Omolo Seko wacho no saiwore budho kendo entire kodwa chendo ni yo makare neno kanyo Evelyn Jalimbe kantie Kisumu County wacho ni mbosa check-in kaka pile entire kodwa chendo neno otima Titus Otieno wacho ni bende entiere kodwa rito manatwak no marati. Rose Rosina kantie Lebanon wacho ni entiere kodwa chendo beano kanyo Pastor George mar Road Jesus Fellowship Church en bende wacho no sacha kin kendo entiere kodwa chendo nyakor mga juang kete mana kae ni kecha duogo kod weche mathoth kapok twak marati lobiro kecha ma en ratil ka ng'eyo pile wantie gi kidienje ariyo yo matin kwa duogo pod wantiere kod mathoth chendo ni marati. Ajna, aniluonga ni Masisa Tendera. An kende magolo ga wache doji wija. Loswa. Momi ni nego jaudi. Loswa. Okidoloso. Ananoni moriduka sana. For KPLC tokens, Bela charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi. Unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Machegni kendo nyakoro mga jongero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni maratil wadhi mbele gi miweche manyien. Johera mag nyaklondo mar Ramogi me county ma Kisumu
Aluora mare noyudo thuolo tieno manyoro mar duso miel gi jothumbe luo kotene gi jangolo marahuma Prince Inda e nyasi mar hingo higni 20 mar lendo e pachoka e bwo kambi mar weche mar All Media Services. Nyasi ma kamano nyokelo kanyakla jolendo mag Ramogi FM kotene kod Victor Juma kod Ken Muga kin jolendo mamoko kanyakla kod jomiji nyiero kod johala mosebedo katio machiegni gi nyakalondo mar Ramogi FM e lap tuke mar Jomo Kenyatta International. Nyasi ma kamano chake log tich mar Radio Ramogi Nairobi ka chenro mar chwalo nyasi ma kamano podi medo chwale kaunti za moka mathurka kaka yor jiwo mbi mar nyakalondo mar Ramogi kendo jiwo jopiny e chenro mopogore mag dongruok e kind oganda. En wacha bende kuku mar nyakoro mwajwang biro kanyo ko gika sade ke wange ang'no anyisi kaka miel no dusore kaunti ma Kisumu. Joluo ne ogoyo ngero ni thuru loyo yiengo. Ngero ni ochopo kare ne jaduong' Joseph Omolo Dongo ma jahigni 84 ma odak dalagi modok dalagi e gweng' Mariwa e Kanyada. Tok lalo ko kuom higni 51 nyakoro mwajwang jafom mar Walia Beach nitiere kod ler. Ne en mor kod ilo maduong' e gweng' mar Mariwa e location ma West Kanyada ka chud bura ma Homa Bay Town bang' jaduong' ma nyinge Joseph Omolo Dongo ma sane jagni 84 duogo pacho bang' lal kuom higni 51 duto. Jaduong' Joseph ne wuok dalagi kapod en rawera higa mag 1979 kod 72 kendo kuom higni go duto familia kaachiel kod anyuonde ne ok ong'eyo kuma entie kendo wigi ne osewil gi jaduong'no ka giparo ni magoro ne oselal kode. Ne en jiranda mane wadago machiegni nong'amo sekendo manokendo nyargim ma kaka dak jayware ne jaode no toroka nodhi kaeto nodong' mobedo kodwa ka moyiko min kod wuon kogiki 73 owinje kamoro ni sikiri to owinje kamoro ni soklo to mogik ok wachako winjo kama entie. Koro kane wawinjo nodonjo mana gi kabunde no morowa nikech nodonjo e lwet chief marwa. Duogo pacho mar jaduong' Joseph Odongo bang' lal kuom higni 51 ne okelo mor maduong' e lenda wang' anyuonde kaachiel kod familia mare mano miyo giloso ne nyasi mar rwake pacho ka gigone Nyasaye erokamano kuom duoge pacho ka ongima kata odoko ni gin ne giparo ni magoro ne oselal kode higni mathoth ma okalo. An kada winjo no siro duogo tawenten oduogo kotho koso ngima ni ne en ng'ama ngima kod nwagolo nyithindo ka modhi nyaka kabunde kucho modhi okele nyaka pacho ka kendo kele dalana ka amor ahinya nikech oduogo nwa kongima nikech nowach nosetho onge to kani wapok wawinjo ka nosiro duogo ni kabunde ka nwadwoko ni Nyasaye malichero kamano. Jaduong' nowacho ni chunye ne ochido kaluwore kod midhiero mane okwako familia mare gino mano miyo iye wang' ma owuok dalagi ka odhi e boma ma Mombasa kama ne otiye dala jarachar moro kaka chukdar. Tungo nomiya ot malosruok duoka pi kama tede en malo wi girofa to misungu nodhi Amerika misungu odhi olal kuro koro nagone sime nadwa dok kaluo adhi neno nyikwaya to ok owinji to kata roka awe kata misacha kuro. Kata odoko ni jaduong' Joseph oseduogo pacho mwandu ne manoweyo chien kama oting'o nyaka lopene ne oyudo ka oyaki nikech wich ne osewil kode ka iparo ni ne osetho ka okone sani ok onyal wuok dala kendo kata odoko ni mwandu ne mana en go to oyudo ka oseyaki. Anwang'o kalupa odhi ma ng'ato kawe mok ang'eyo kata kuma noaye gi kuma ne Nyasaye nochweye ni nasetho oko. Ta penjo gi chunya to ene manonega koso nong'e chieng' thona ok Nyasaye manong'eyo to kayuotha to nitie anyuola na nitie to okawo lop ng'ato ni odhi otia saini ni nasetho ok owinjore kendo ok bergo. Ruoth marito alworano Kenneth Achieng' ma jaduong'no ne okwongo gore ofise okone gibiro timo tudruok kod migepe mag sirikal mar neno ni mwandu mag jaduong'no mane oyaki odwokne mondo ochak ngima manyien. Jomoko ne paro ni moro no osenindo, jomoko be ne paro ni chiemo noduogi kaka oduogoni. Koro abiro mondo ariwra kodgi e goyo ne Nyasaye erokamano kendo warwak jaduong'ni koduogo dala. Ka nitie ratiche ma ng'ato ketho, sirikal nitiere bro luwo wechego kaka sheria obet mondo ka nitiere mamare to am sure
ni biro dok ne kod Luseria. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Machiegni dala nya jaduong' Omolo. Haya, club mar Posta Rangers oidho nyaka thuolo mokwongo e chunga mar timbe lig maduong' mar adhula pachoka bang' loyo club mar Sofapaka gonde 3-1 e lap ma Kasarani Annex. Bang' wuok amodhi 0-0 e thuolo ma dakika 45 mokwongo, jatugo manyien manonyiew dirisa mokalo mar nyiewo jotugo Jackson Mashari anoloyo gol mokwongo e dakika mar 50. Dakika mar 70 Posta nomedo gol mar ariyo. Weche nobedo mapek ne Sofapaka bang' Post medo gol mar adek dakika mar 74. Club mar Sofapaka noyudo gol mar yweyo piwang' e dakika mar 78. E tuke mamoko manobagi e lig maduong' pachoka, club mar Gor Mahia noloyo Nairobi City Stars gonde 4-1, kata Atlanta noloyo Murang'a Seal gol 1-0. Kufunga magoli kwa chances tumecreate, matokeo haingekuwa hii, lakini ni mpira, ndogi si kitu inakuaga. Leo hatukuwa na bahati, goalkeeper wa Posta amecheza sana. Naweza nikasema tutajaribu game ya kufuata. I'm happy because I think getting 3 points and especially at the start of the league is a motivation to the team. And again, I love the competition that I'm seeing in the team because the game, basically we've won it from the depth. Kikanye mwatieke chendo kara kidieny mokwongo mar chendo mar Atil Nyakoro Mgajwang' erokamano kuom ote ma kata kamano nikech sa neno kanyo ka olo yanda kanyo gi Pastor Omondi Marotiche wacho kanyo ne gintiere kod wechenda. Neno kanyo bende Obonyo Juo kachiel gi mwalimu Bernard Amara gi mwalimu Jael ka gintiere kaunti ya Migori gintiere kod Nyakoro Mgajwang'. Waduok kendo gi weche manyien sa 3 kata kamano thuolo ka ne George Bati bende kod donjo gi twak mar Atil osemolo kanyo gi wende kamoting'o Mulo Junior kachiel kod Fredrick Okango. Gende go siasa kete mana kanya ne johera mag siasa en twak mabende biro mana bang' ma osebedo kanyo gi Belinda Diamo osebedo kala kuna weche gi nyinga Lydia. Okay, oriti masani. I'm not broke, Bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. 1, 2, 3. Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs.
nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama Sora Premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara en mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raha ya familia atiogi Raha Premium. Usanium Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV odhiambo machielo kendo odiechieng' mar 17 dwe mar 9 2023 arwakni machiegni e twak marwa mar ratil kaka pile odhiambo kodhiambo mar Jumapili nyakora Ramogi gogo mbaka kendo atemo fuono moko kuom gigo mamiyo oganda jo Kenya bedo gi penjruok ewi kama piny Kenya orie. Mano momiyo odhiambo ma kawuono koro waketo piny Kenya e ratil, iluongo ni Kenya e ratil. Kan kod yawuot luo nyakora Ramogi mabende de konya fuono ni to gik ma waneno sani bende gin gik mowinjo bed ni timore gi kinde to ang'o momiyo gitimore. Dipo ni nitiere jomoko manyalo wuok mar reso oganda e thuolo ni. Wach maduong' manitie en wach mar pek mar ngima. Nyakora Ramogi en wach ma oganda osebedo ka goyo mbaka kendo chal ka gima koro onyiso pogruok moro ma iye e moko kuom jotelo kaluwore kod wach magiwacho ahinya to mago manitiere e piny owacho. Omiyo odhiambo ni nyakora Ramogi namondo arwakni machiegni ber koda e twak mar ratil. Gika an kod Omulo Junior mabende wasebedo godo ken wendo ka to e ratil ma kawuono en e wendo nikech mane pok obeti odani mondo mwawane kode kachiel koda Fredrick Okango mabende en jalo mosebedo e ratil ka gine moda yingo kod gi ratil mondo wang'e ni to piny Kenya nyaka gi kawuono ka wakete ratil oyiengore kod mane kod jopiny kod sirikal koso kod joma keto sirikal tesri. Mae gima odani mondo wang'e ni to kama wachope ni wachope nade. Machiegni Okango. Erokamano. Machiegni Omulo. Erokamano George. Be umor gi piny Kenya kama intie sani? Anyalo wacho yes kendo anyalo wacho no. Koro mane miyo pek? Mamiyo pek. Yes. Maratil nyalo dhigo. Maratil nyalo dhigo. Yes. Anyalo wacho yes. Okay. Gimiyo wacho kamano
ni plan ma wan go kata mane Kenya Kwanza nego bedo implemented kaka nwachome. To no nikech ngima mar ngima tek. Nitie gik moko tek, bech gik moko medre, bech mafuta. To magi nyiso nitie gimiyo gimedre ok en nikech Kenya Kwanza. Nikech piny mangima experience pek mar bech mafuta. Koro ing'eni jopiny nyaka ng'e ni gini ok en maro ma disaster momako ji te. Koro ok wanya blame government, ok wanya blame jopiny, lakini wa blame factors mopogore opogore. Nikech king'iyo George Bati, e wach mafuta ma ineno chando jopiny. Nitie factor adek ma imiyo mafuta medre. Mokwongo en dhao mane Russia gi Ukraine cha. Ing'eni Russia ema supply ga mafuta. En second largest supplier mar mafuta e piny mangima. Lakini koketne sanction ma US oketone gi European Union oketone, mano nyiso ni supply and demand balance mar mafuta e piny mangima koro kethore. Koro nyiso ni kumigole mafuta opogore yudo ka prices koro yudo ka koro okethore. Koro yudo ni bech mafuta ing'iyo gi malo kocha. Iyudo ni petrol mafuta piny maoko nowuok by dwe mar 6 owuok $691. Dwe mar 7 odhi $737. Then dwe mar 8 odhi biro $774. Koro mano nyiso ni mano per cubic meters. Mano nyiso ni mafuta mikelega. To mafuta ni samikele kae. Tigi miluongo ni weighted landed cost. Cost mikelego nikech ng'ete mar crude oil mikele Kenya ka. Sama mikele Kenya ka the cost mapod kapok wamedo taxes ma 16%. Koro nyiso ni mafuta ni beche ing'iyo gi piny maoko. Koro sama medre emiyo ne okara Moses koro wacho ni sani pod we expect no dhi medre nyaka gimoro kata mana February. Mano nyiso ni jopiny nyaka rido kambe nungogi. Mano nyiso ni bech mafuta pod dhi bedo malo, lakini dede nyuok nikech mbele kae sama gik moko osebedo stabilized, then ngima mar piny dhi dok piny kabisa. All right. Okay. Bati. Erokamano. Awinjo ka Omulo Junior temo defend sirikand Ruto. Ipenje penjo ni to opek kuom oganda piny koso sirikal te nowacho ni en kong'iyo to neno ni kara ni gin gitiyo mana maber. To miyowa theories. Ngeni theories jo UDA gi niga gi theories moko ma ok ti. Chakre ndi gi joge ka. Gin theories. Koro jo piny mantie Kisumo, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Migori, Nandi ok dwa winjo theories. Kane Ruto donje telo, nitie gik moko adek manotimo. Nokawo pala, nenyiso ni en man gi teko. Nokawo okumba, nodhi okawo be pend chik. To wacho ni odhi defend pend chik. Pend chik wachango. Pend chik wach gimoro nitie Omulo Junior wero ka ni article 43. Weche mag ngima, health, education, food, pee, sanitation, gik makamago. Ma en Bill of Rights. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro. Mago raticho kan. Ma ng'ato ok onego nind kech to sirikal nitie. Kane wachiew rumo chol mokalo cha. To mafuta mar petrol omed gi siling 16. Sani en malo mar siling 200. Diesel omed gi siling 21. Sani en malo mar siling 200. Paraffin mo mitedogo, mafuta mitedogo stove. Mafuta mar taya. To gi mar stove mitedogo ni. Omed gi siling 33. Sani gimora mora mafuta diesel ango ni malo mar siling 200. To king'iyo kaka dola tiyo, Momulo wero ma dola ni. Dola nyaka ne Ruto donji, dola ki compare gi Kenya shillings oketho, Kenya shillings against zero okethore. Wan tugo mane 150. Tieni kata ki import gimoro, to koro nengo ngima ni malo. Yes. To giwacho ni gin
kaka ginene gisetemo mondo giduok nengo ngima piny ni ne gimiyo ji mbolea. Imiyo ji mbolea to fuel kitero malo. Kawuono na winjo ka jo apiko ma Kisumu, ma Homa Bay, ma Kericho, ma Nandi, ma Eldoret ywak. Giwacho ni Ruto in koro kare gimitimono tem piyo piyo nikech we medo gini kaka wacho ni bro mede dwe ka dwe ni. Meda dichiel mondo koro watho. Ji chunygi osetho nikech onge gima gitimo. To ni winjo chir. Jatend migawo mar energy owacho ni gino onge gima ginya timo. Onge gima gibiro timo. Aya, kiwinjo Moses Kuria to wacho ni kini go koko kanyo ni un jo Kisumu, jo Homa Bay, jo Kisii, jo Nandi, un mugo koko ni jo apiko kanyo boda un mugo koko ni mafuta nego ni malo ni okichiemb kisima mar mafuti mondo ikete apiko. Maga chaya George. Emomiyo wan wawacho kama. Jogi manie Kenya Kwanza gi ne gidonjo ka to ne ogiikore. Gikono wasani George nengo mafuta omedore piny mangima. Ni wabede gi kwe biro losore. En miriambo ni nengo mafuta obedore mana Kenya ka. Nengo mafuta kata di bed mano medore kamora mora. Yes. To country ka country, piny ka piny, nigi program mar mondo mi giduok nengo cha piny. Emomiyo wadoko mane wachake cha. Ma omulo kudwar cha. Ne wawacho niya, gima nyalo miyo ngima dok piny sani, sama koro giwacho ni gimoro amora en global mono kethore malo kama. Nyaka wadok gima iluongo ni subsidy. Subsidy cha miyo sirikal ikore to konyo oganda sechego to giikore mar chulo gicha. Kamano kwadhi. Nikech sami denyo bati okiwacho niya ni anadenyo kawuono tadwa na bia chiem next week. Idenyo sani wanyisi gimoro katieko. Nyaka ne jogi donji. Bech mogo osedhi malo. Bech mafuta osedhi malo. Bech stima osedhi malo. Bech school fee osedhi malo. Bech transport gimoro amora osedhi malo. To giwacho niya wamiyo mbolea. Mbolea umiyowa to mbolea ni to nengo fuel to ni malo. Ng'ama gole duka katere ne ji tiyo gi pesa. Ng'ama golo chiemo gine puodho katere ne ji tiyo gi pesa. Mana mar fuel ni. Koro jogi duoko nengo ngima piny osetamo. Emomiyo wakono gi niya kane wa grade gi nyoro kane wan twak mar grade gi ni paro kane wan gi jatend Raila Amolo Odinga to no wamiyo gi grade mar D- 30%. Tiende niya ing'eni kene school to yudo gima iluongo ni D-. Yani kata indiko mana nyingi tiwuok iwe karatas. Mane gima jogo osetimo. Ruto tich otamo. Omulo nigi wacho kan. Wachi gimi wacho. Ing'eni ng'ata hata nyalo miyi grade. Kata D- ji donjo ge lweny. Lakini ing'eno position gin gi dhogi ginyalo wuoyo ka giwuoyo. Yes. But gima dwaro bati ni an ok an economist. As a political scientist, nitie gik manyalo understand. Kata en kaka a lawyer, nitie gik mwanyalo understand. Namba achiel, ong'eni waonge mafuta e Kenya ka. Wan wang'iyo mafuta oko. Namba ariyo, nyaka ong'eni ya mafuta maturkana macha pod level mare pok ochopo kaka dwaro. Namba ariyo, nyaka ong'eni nitie cost mar refinery. Mafuta gi kwa kaw gi in crude oil, nyaka chwak gi mondo crude oil ni mondo wuok diesel mondo wuok mafuta makele ka, nitie cost. Nyaka ong'e ni oko kacha nitie gima iluongo ni OPEC ma determine prices mag mafuta. Koro ka government nosewuok mowacho ni ma en gima iluongo ni global issue phenomenon ma ochando jopiny mangima. Kendo anyalo miyi example mago facts. Kidhi Uganda mafuta price mar petrol mar Uganda en 197. Kidhi Tanzania price mar petrol en 187. To ng'eni mano gin gi subsidy. Kidhi Zambia Rwanda en 199. Kidhi Zambia en 198. Kidhi UK ma piny mamalo maduong' kabisa mafuta en 237. Kidhi Amerika mafuta en 225. Kidhi piny mar France mafuta en 310. Koro king compare mano nyiso ni gini ok en gir Kenya kende. To Kenya government okawo gimiluongo ni initiative mokelo gimiluongo ni stabilization fund. Yani ging'iyo ni ya mafuta ni ere kaka wada cushion, ere kaka wanyalo konyo jopiny mondo kik hinyre. Gik moko ariyo mokwongo no government okelo gimiluongo ni G2G ikawo mafuta kowuok e piny maoko tikele Kenya ka.
gimomiyo nikelo ji to ji mar supply mar fuel mondo gol mafuta kawuok oko ne gidwa chief gik moko ariyo. Namba achiel, ne gidwa reduce pressure mar dola gi shilling nikech nwatiyo gi dola milion 500 mane wanyiewogo petrol iga ka iga. Koro dola 500 ni nwacho ni wada nyiewo fuel gi Kenya shillings. Kech king'iyo reserve mar dola mar Kenya ka iyudo ka pressure mar iluongo ni oil marketers ne nyiewo mafuta gi dollars. Koro nodono stabilize mano. Namba ariyo, store nwang'yo ni wada ng'iyo ni mafuta ni store, wan gi store manyiso ni mafuta ok nyal rume Kenya ka. Inyalo ndalo Jubilee ni yudo ka ji oriede petrol, mafuta ne onge, eri bei obed malo lakini mafuta nitie. Lakini gima timore ni kopo ni kaka wachno setim nikech government emo ng'iyo niya G2G ni nigi contract ne nikech ne government nwadhi Saudi Arabia gi Gulf countries ka mondo yud mafuta, lakini wasepimo ni G2G ni ka okoti to wadhi duoko gimiluongo ni open supplier system. Mokoro dhi miyo all marketers ba mondo kel mafuta nikech wan gima wadwa no team mondo wakony jopiny. Namba ariyo, sani okonego be nokango encourage mondo ji oti gi mafuta tar. It's even more expensive. Gas waduoko piny. Ji onego be ni sani koro tiyo gi gas. Gin kaka jo Azimio gi supply ne ji gas mondo ji wen tiyo gi mafuta. Right. Namba ariyo, no ayawo gimoro ka miluongo ni green energy. Mokoro wadwa ni okel pikipiki michajo, geche michajo. Sani weche ma climate nikech wang'iyo ka kech ok wakuny waonge kuomwa kunye mafuta Kenya ka. Koro ng'eni watiyo gi pesa mang'eny mar golo mafuta oko. Koro mano gima okango nyaka. Okay. Omulo an gi pinja ariyo paro kapok okango no. Samane sirikal mar Kenya Kwanza mar William Ruto wacho ni wabedo gi winjruok gi piny owacho mag pinje ma golo mafuta mamalo mondo bed ni koro kowuok to wuok kobiro kuom Kenya achiel kachiel piny owacho kuom piny owacho ma Kenya gi piny owacho mag pinje magolo mauta. Gima duong' mano wach ka anyalo paro gin gik moko ariyo. Mokwongo ne en wach mar ni dola ok omedo idho malo ahinya. Kendo wach ni dola ne wan godo matin momiyo no idho malo. Koro nidwa ni mondo mi dola ka ma jalup jatend piny owacho ni ka in gi dola gole chon nikech mbele ka idhi ywak e baf kiluokori mondo ji kik ng'e ni ywak. Mar ariyo ne giwacho ni ma dhi konyo en ni ong'ad oko cartels mane wacho ni ne tiyo ahinya mag dondruok gi ohala mar mauta mane miyo nego mar mauta donjo. Ang'o motimore nyaka gie sani G2G ni ang'o motime nikech dola pod oidho malo, cartels wakia koda gintie to subsidy bende ok ti godo to dola oidho malo. Ang'o ma siling ma Kenya ni ka jarabu odhi konyo jarabu nade mano miyo winjruok ma kama obetie. Gima timore kendo adier ma hie mantie. Wacha adier no golo cartels mano mokwongo. Nikech cartel ni nowito bilion 26 iga ka iga ma subsidy ma cartels lalgo nigi supply mafuta. Mane mino ka no onge mafuta. G2G gima nodwa mondo G2G o achieve ni wabed gi stock mar mafuta. Manyiso ni mafuta ma wan go wan gi flow. Waketo gimiluongo no stabilize flow supply mar mafuta kaka government. Number 3 no wacho ni kech no tiyo gi dola milion 500 mar nyiewo mafuta oko. To sani as much as ni dola ni malo to strength mar shilling to ditie. Mane mina no inflation rate oduogo 6.5%. Mane nyiso ni ya ni strategic reserve iluongo ni dollar reserve ma mekane ng'eni ji mang'eny no kawo dola to kete ot. Koro ng'eni ji ok dwa golo dola. Then inano piny ma ok ng'eni dola sani iyudo ka ji sani dwa wuok kuom dollars. Koro manyiso ni kwa strengthen shilling to gik moko dhi bedo maber. Koro G2G government ntie duration nyaka December. Ka December rumo to wada tech stock nikech ng'eni kichako project idwa ng'iyo niya o achieve ang'o to December pok ochopo. Koro chopo emiyo nyisi ni government nyalo consider gimiluongo ni open tender system makoro wada miyo oil marketers gi private sector nikech the moment mi strengthen shilling mondo dollar reduce pin to cost mar that difference ng'eni ok odwa kitero ne jopiny nyaka mi jo private sector. Koro wada miyo private sector mondo gibe gibed gi uwezo mar kaw effect mar dollar no. George. Yes. Awinjo kuma omulo kelo no.
tabro duoke mane theories ka. Ngama ni kibera sani, Gorogocho, Madhari, kata mana Kabondo Kasipul, Oyugis. Okowi, okodwa winjo gik ma umulo wachogo. Odwa ni mondo ng'eni en, ka en ga piko ne, ka en gi masinde mar orego, to samo dhi ng'iewo diesel, kata dhi ng'iewo mafuta, to ni piny mondo mi okonye, nikech onge pesa mang'eny mar timo mano. En gi pesa matin, odwa tero nyithindo skul, odwa chulo ot, odwa timo kama, odwa gerore mana kamano. To mulo wacho ka ni sani koro wawe nyiso ji mondo ti gi mafuta, ji oti gi gas. Ruto nowacho ni we kata gas, koro mtungi, wacha gas, sasa mtungi cha. Mano koro dhi bedo 300. Gas ma bro ng'io bang'e. Gas ma giwacho ni pok giduoko piny. Magi jo mtungi. Namba 2. Mondo mi fill gas. Yes. 1,500 gas matin cha. 1,500. To iwinjo ko omulo wacho ni mondo wati gi gas. To mano kata in mana 1,000, wacho ni 1,000. Miyo mantiere Kibera, ma en ousa lot, to godhiambo profit moloso en mana Sh200. Ok onyal kuno di beach mondo lo marofu koko dhi ong'iew gas. Nyithinde nyaka chiem, nyaka dhi sikul. Koro gimong'iyo, odhi ong'iew mafuta mar Sh50 ma kawuono otedogo, to kiny oloko ohala kendo kamano. Omulo aeuru achaya. Un kaka Kenya Kwanza gi UDA. Ma koro chajo Kenya, uniso ni weuru tiyo gi mafuta, dhi ung'iew gas. Jo Kenya onge pesa gas. Gas go ginyalo tiyo go ka pesa gi olosore. Namba 2, mulo wachonwa ka maler ni koro ne gikelo gimiluongo ni stabilizer fund. Ing'e ni nying moro manyien mar subsidy en stabilizer. Stabilizer. Ne giwacho ni subsidy ne ntiere cartel. Koro ka nengo duoko mafuta tamogi, gidhi kelo gimiluongo ni stabilizer. To stabilizer ni neno ka jo fwambo gi keyo no omenyogi. Gitamore chulo jo oil marketers ka. Gin gigowi. Nang'o? Nikech pesa be gionge go. Pesa osecham te. Koro wan gi mwadwa konyogi. Wan kanu wacho G2G ne wacho ni udwa stabilize dollar. To dola odichieng' dhi malo. To ni wapenjo ni to dola ni. King'iewo mafuta gi Kenya shillings, to jarabu ma ok ti gi Kenya shillings, pesa dhi konye gang'o? Nok oduoko. Magi mana cartel. Aya. An gima ng'eyo Bati. Jowa nie chandruok. Jowa chandore, to gichandore e piny mangima. Nyaka joma nogocho ne Ruto. Jogo mulo chandore. Jowa chandore. To mondo mi walor nengo ngima, nyaka watim gik moko ariyo. Nyaka koro wayie ni sani kuma chomoni, to nyaka wachak timo gik miluongo ni subsidy. E yo machuok, mondo jopiny oyude resruok moro matin. Iwinjo? To finance bill, makoro finance act mane gikelo, emokelo makosa gi tetetete. Koro ing'iyo, kuonde ijasole osuru, mafuta ka wakawe gimoro, kacha wakawe gimoro, mondo mi giyud pesa mar budget mane gipango cha. Gini ok en achuna mondo ineg jopiny ni mondo ichol pesa. Jopiny gi kimiyo gi ngima maber, eka gibiro tiyo motegno, to iketo pesa ofuku gi kaka nowacho nwacha, to gimedo, to open tax bracket, to gisolo, to gidhi mana mbele. Wan ne wakono gi nyoro ni osegi kuma koro wasenyiso jopiny iga ka iga, ndalo ka ndalo, ni twe okanda. Ing'eni wacho ni twe mano kande nungoni, twe mano kande nungoni, twe mano kande nungoni, lweny gere sirikand Ruto. Sirikand Ruto ka ema koro lweny gere ma kati twe okanda yech mani pap. Itwe okanda yech mani pap. Okanda yech mani pap. Nikech onge. Koro waso jopiny onge twe okanda. Yoge okanda. Okanda ose muoch. Okanda muoch kirore kucho. Sani koro Ruto gi joge gimochomogi en gik matimore kuonde mamoko. Nikech jopiny biro gi kumoro makoro oginyal. Okanda no yiech, gimoro yiech. Chieng' moro biro kama kata joma iluongo ni jo middle class omulo gini mariembo Mercedes. Biro park Mercedes e dot mokete kidi. Koro wuotho kodhi town. Chieng' no ka Raila Amolo Odinga kwa ni wuoguru woko te omulo biro wuoko kode jai UDA. Mano ema biro timo. Inge George Bati. Inge ni ok ni achaya ma jopiny. Inge ni kaka piny medo dhi e kaka ji medo change, kaka ji medo loso gik manyien. Kidhi pinje maoko kaka UK, Australia, ji riembo ndiga. Ok ochuno ni nyaka ji riemb V8
mokango riembo kasto ni koka inyis ni in gi fuel ingeni iyudo ka jo Kenya ji medwo ojiwe wuondre ingeni wano wacha diere ka kongo ngato nyalo madho kongo ngato nyalo kao pesa ne maspende kongo to owacho ni gik moko tek okonyala achieve mano miriambo koro ka ji gik moko change kata mana mbele ka okochuno ni ji nyaka riemb geche ji nyalo dok ndiga ji nyalo kao electric motor vehicle gi gik mopogore lakini onge gimoro ni subsidy stabilization fund ma en gima government oketo e gimiluongo ni petroleum development levy shilling achiel monyiewo go petrol shilling achiel bedo saved mano nyiso ni ya wadwa ni wabed gi steady supply nikech kopo ni petrol onge wadhi timo nango afadhali petrol tiye to ber namba 2 stabilization fund by August mafuta de osemedore molo 200 menano ngane wacho ma okango wacho ni lakini government ogolo 25 billion mano okushon stabilization fund mayudo ka prices ni gi maintain by August koro nyiso ni ya ok gimede mang'eny ahinya lakini nitie kaka gimbe ng'ingi nikech king'iyo ka gima petrol affect kech kwa ng'iyo cost of living ok ni petrol affect kada chiemo petrol nitie gik mo affect king'iyo gik machalo kaka mtokni transport emokawo gimiluongo ni 68% mar petrol gine joma tiyo gi petrol koro ngene ka gimedo fare nyalo hinyo jopiny ndio lakini stabilization fund onego bed ni konyogi lakini king'iyo wach mag production wach mag chiemo wawinjira maber ni chiemo opogore nikech chiemo sani jokeyo gik moko timore koro iyudo ka be chiemo ni piny lakini kata ka petrol ni malo iyudo ka gini balance balance nikech ing'iyo production ting'iyo supply ting'iyo gik mopogore koro okango we wuondo jopiny wan gima dwaro ni en ber wanyis jopiny adier ni wach petrol ok en mar government petrol ni en kata okango gine made bede government gin kwanza petrol samoro na dhi medre kabisa lakini wan watemo ng'iyo kaka wanyalo konyo jopiny sani gine gimiluongo ni dialogue cha okango ni ineno kango pile kiyaw news yudo kango committee no okango gini dong joketo cost of living kanyero koro ideas magige wacho ni gimiyo Ruto D minus gimbe gitera kaka gidwa ni mondo supply mar petrol obed kanyo mondo jopiny bong'e ni kare jo azimio bende ideas gikete mesa ok gigo oko lakini committee cha